Piny owacho ojuogo apisi mar loch nanga e alwora ma Wajir South kaka yor chiwo yot e chwalo tije sirikal machiegni kod jopiny. Jaod bura ma Wajir South Mohamed Adow ma otwak e kinde yepo mar apisini manie tong' mar Kenya kod piny Somalia okwa jotelo duto mondo oti machiegni kod piny owacho mondo mi jopiny oyud chenro duto ma gisebedo ka gigombo. Abakore ilikuwa imepewa division karibu miaka 10 iliyopita au zaidi ya miaka 10 iliyopita, na sasa hivi leo ofisi ipo, ACC ako, na huu ndo itakuwa ni mwanzo mpya wa kuleta huduma za serikali karibu na wananchi. I thank our area MP Honorable Ado for his unwavering commitment in championing the operationalization of Abakore Division and also ensuring the deployment of ACC. Hiyo haikuwa kazi rahisi. Abakore Division was gazetted way back, but operationalization took the effort of our area MP to ensure that it has been operationalized, and that today we have an ACC. Sasa tuko mambo ya ACC, inamaanisha huduma za serikali inakuja karibu kila siku, na kama tutapata DCC hapa tutakuwa na autonomy kubwa kutoka Habaswein.